Oimore nyakwara Mugajwang'. En odhiambo ma wadwa keloni e chenro mar wan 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 kaka pile ma kelonu chenro ni endi en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war Gachieng'. Wantiere e gweng' ma Nyakach, Koguta, Thur Dibuoro e kama wantiere e kaunti ma Kisumu kama wakeloni e chenro ni endi Wadwa ni walernie moko kuom dholuo moko ma joluo ne tiyo godo e yore mekgi mag tudruok. Moko ne biro e yor ngeche mag dholuo to moko be ne biro e yor weche ma ne tiegi opondo ma iyudo ni samoro kok oyar ni tiegi malong'o to ok inyal ng'egi. Gin weche ma tiegi opondo. Koro mago e gik mwadwa go mbaka kaendi, ngeche to gi weche ma tiegi opondo ma joluo ne tiyo godo e yore mag tudruok kata e mbaka magi mane gigoyo e odiechieng' kodiechieng' kata pile ka pile e kit ngima margi. Mano e gima wadwa ni wakelni kawuono ni. Makeloni chenro ni endi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Wuod Gachieng'. Wan kaendi gi wuoyi ma thiring'inyi ahinya. Ok en wuoyi ma wendo e wang' jowi ka, to en wuoyi ma apani samoro isenene e wang' jowi kaendi kwakelo kode chenro ni endi. O apani onyalo miyou nyinge. Erokamano Warga Chieng'. An nyinga Edward Ochola Gwako, Edward the King. Ja Nyakach Koguta, Thudi Buoro, Thudi Buoro location e kama wantie ni. Ma e karwa e Kisu, e Nyakach kaendi. Erokamano. Bas uh, Edward Ochola the King, wan gi dholuo moko kama dwa ni wafuanie e tiegi. Moko biro kaka yor siem, to moko biro bende kaka yor puonj, to moko bende biro kaka yor ngeche, to moko bende biro kaka yor dholuo ma tiegi opondo ma samoro inyalo dwar mondo oyar tiegi. Ng'ato nyalo ng'isi niya, in aneni abiro timoni abiriyo, mano yor siem. In aneni abiro timoni abiriyo, tiende nang'o? Erokamano. En ng'ama osetimo timoni marach, osetimone marach monuore, otimo ma king'wonone, otimo ma king'wonone. Koro chieng' machielo mochako otimoni, to wang' oiki usa. Koro abiro timoni abiriyo. Inyalo timone tim marach. Inyalo goye ka en ng'ama inyalo goyo, kata unyalo goru kode. Ka en ng'ama ng'ongo munyalo gori godo. Jomoko bende tiyo kata gi yath. Inyalo tieki kata gi yath. Aneni inyalo timo ma, chieng' moro tang'woni ang'wona, abiro timoni abiriyo. Atimoni abiriyo nyiso ni ngimani oketi e andaki. Eh, sama osetiemi abiro timoni abiriyo, ngimani oketi e andaki, onyalo kata negi. Onyalo negi. Eh, ka en ng'ama nyalo negi, nyalo negi. Ka en ng'ama oromo godo, onyalo gore kode kabisa. Ka en ng'ama nyalo mogoyo, onyalo goyi goch ma ok nipar kuome. Eh, mana abiro timoni abiriyo. Eh, yani ibiro timoni tim marach ma in ipar e ngimani nyaka chieng'. Nyaka chieng'. Kamano. Onyalo goyi mumuk kata lapi. Ma ipar ni adong' rapuok nikech kata chieng' iti kichuo ti gi puok no, pod iparo apara ni ma en ng'ani manotimona. Koro timo ne ng'ato abiriyo en timo ne ng'ato marach. En timo ne ng'ato marach. To en ng'ama nyaka bed niya, useng'wonone, gik mane otimo to ing'wono ni ang'wona, in ing'wone ang'wona. Koro koro ma wang' ni siem ni kichak itimo moro kendo, to wang' ni inine. Eh, abiro timoni abiriyo, an abiro timoni abiriyo. Eh, mano e tiende. Tiende abiro timoni marach. Abiro timoni marach. Kamano. Erokamano. Basi winjo nyakwara Mgajwang', dholuo ni nitiyogo kaka yor siem. Ng'ane in aseneni, wang'ni to abiro timoni abiriyo. Matiende niya, wang'ni abiro dunyora kodi dunyruok mapok one nyaka nene. Abiro goyi gi goch mapok one nyaka nene. Abiro hinyi. Iwinjo ka jaduong' Ochola go kowacho ni samoro bende ok ogoyi kata gi lwete, to samoro onyalo mana negi kata mana gi yore apiny piny, yore mag juok, yore mag bilo gi endi. Onyalo negi godo mokaw godo ngimani e yo machalo kamano. Nikech isewang'o iye kuom akinda, to abiriyo ni endi, timo ne ng'ato abiriyo, ni iwacho mana ka dipo ni ng'ano osetimoni marach mang'eny tiling' aling'a, isieme tiling' aling'a, kata seche moko iling' aling'a ok isieme. Koro chieng' ma koro wang' oyi mogik, ma ochopo ni e ng'uti ka, to koro inyise ni omera wang'ni to koro aseng'uononi ndi. Wang'ni to koro abiro timoni abiriyo. Manyiso niya, wang'ni abiro rakora kodi gi yore te, ma kata ka tho ni ni ninega to ninega anega, to kata ka abiro negi to nanegi anega, to kata ka dibed ni ibiro goya to nigoya. To ok abi ng'uononi wang'ni. Mano e timo ne ng'ato abiriyo, en rakruok kode gi yore te, ma kata ka inege to ibiro nege, to kata konegi to obiro negi. Mano e timo ne ng'ato abiriyo. O, nitiere machielo ni gombo omako nyoch omako ich monyuolo richo. Richo. Eh. En giri ng'ato, Eh. isebedo kigombe. Inyalo gombe gi chunyi, inyalo wache gi dhogi. Ka en gi chunyi, inyalo gombe gi ni gimoro en gi ng'ato mineno kama ka ber. Inyalo ka chieng' moro dhi mi dhi mikwale. Eh, mano gombo timo richo, dhi mikwalo gicha. Kata inyalo dhi michiemo koro igombo midhi ikwaye ni ng'ane giri ma kama asebedo kagombo wang'ni miya gini. Or inene gi wang'e en gima momako richo to maduong' mako richo ne ikwale kata ikethe. Moko nitiere kaka giri moro ber berne to ogombo ni gini ber koro gino obayi koro ubed maonge go te. Koro gombo omako richo. Onyuolo gombo onyuolo richo. Ni gombe en gir ng'ato ma ok mari to inyalo kwaye to ka ng'ama ng'eni samoro ok nyal miyi inyalo kwale ki ng'ama nyalo kwalo. Koro mano gombo omako gombo ginene Onyuolo richo. Onyuolo richo. Onyuolo richo nikech ikwale. Onyuolo richo nikech ikethe. Nikech gombo ni gombe go cha. Kamano. Oh, jomoko yudo ni ok ichoko mor gi giri ka giri dhi maber. Koro iyudo ni samoro nikech ok omor gi gini to gini to ogombo to nikech ong'e ni ok onyal yude kata ok inyal miye gini koro gima odhi otimo en ni odhi to kethe. Odhi to kethe. Odhi to kethe. Bas iwinjo tie dholuo ni endi gombo onyuolo richo matiende niya ng'ato nyalo bedo gi gimoro ma in iwuon ionge go en gima ber ahinya ma ng'ani nigo to in iwuon gini ionge kode chunyi gombo gini chunyi gombo gini to kaka idhi ikwaye samoro tami nikech ing'e ni be kata kaka ikwaye to ok obi miyi koro gima idhi itimo en ni gire niendi ema idhi iketho idhi iketho gire nendo mondo mi uchalru koro waseneno kata mana jomoko mosekawo dhogi moolo e puoth jowetegi ng'ato ka kawo dhogi to dhi olo e puoth jowetegi ma dhok odhi ochamo puoth ng'ani kata gotieno kata godhiambo puoth dhok ochamo achama moketho ne ng'ani cham kabisa gima omiyo otimo ma en ni mondo mi gigo oba ute ogombo puothini kaka che puothini onyak en wang' samoro en nok okeyo maber kata nok one ka nok one ka puothe dhi maber ahinya upuro kode marom to oneno ka cham gi chalo ka gima bo dhi kethore ok bi dhi maber ahinya in meki to oneno ka dhi maber koro odhi to oolo dhok e puothi kanyo ma cham matiek te mondo mi kaka odhi suyo cha in be isu kamano nikech ang'o nicho gombo puothini osegombo mondo mi ocha obede gi cham machal gi magi to koro tame koro dwaro ni kare wate waa nono koro gombo onyuolo richo mapogore gi mano nitie kata mana dhok inyalo pidho dhok ng'ato gombo dhogi gie samoro en mana wuod wuoru ogombo dhogi gi oneno ka dhogi gi pichni maber malich mokalo en koro jakuo jokuo jamni modhi wuoyogo jokuo jamni modhi wuoyogo kendo ang' ne bi e kul biro kwalo dhogi gi te ka kiny piny rudo ka in ionge dhiang' kata achiel koro gin e joma go mbaka manyien eh donge osungore gi dhoge go dongo wuoro piny piny tang'oni donge neno ka embe meke go odhi mana chala chala iwinjo donge embe koro onge dhok mana kaka wan be waonge go ni koro jomoko samoro timo ne jowetegi maricho kech kuom kokadho kuom gombo koro sama itimo ne ng'ato marach kokadho kuom gombo ni igombo gire to nikech otami yudo kata ing'e ni ok ibi yudo kuome cha midhi itimo ne marach chande koro mano e gombo nyuolo richo nikech ogombo agomba giri ni ami ng'ato nikech ong'e ni ok obi yude ochano marach mondo otimni marach mondo mi koro kik idhi nyime gi neno ber jomoko bende inyalo yudo ni gombo nyuolo richo nang'o gigi misebedo kitimo te beyone abeya kendo ogombo agomba chunye gombo agomba oneno kidhi maber koro in owuon ema okawo ngimani oko onyalo kawo akawa ngimani oko onegi gi yore piny piny mag yore yien yore bilogo onegi mondo mi obed nang'o donge iwuoro ka ok ichamo gigegigo kama ineno ni in gi gi ni cham meki owuok maber dhogi dhi maber kiang'o nyithindi dhi maber kiang'o gima chalo kamano en owuon osegombo mondo dalane bobedie machal kama to tamore koro gimotimo onegi kosenegi kato koro rumo nang'owa itho ber chok ineno mana kaka en be ok onen ber chande koro mano be ichak inyalo ti gi dholuo mar gombo onyuolo richo kuom gombo mare okawo ngimani oko kuom gombo mare owuoyo gi jokuo jamni olal gi dhogi kuom gombo mare okawo dhoge moolo e puothi mochamo ni cham te motieko ma uwa nono mano e gombo nyuolo richo o moro nitiere ma iluongo ni tinde tiende ong'adore ok olim ner mare tinde tiende ong'adore ok olim ner mare Erokamano. tinde tiende ong'adore Tiende ok olim ner ong'adore. mare. En ng'ama watni yande obedo kolimi, osebedo kolimi, kobudho to olimi. To tinde tiende ong'adre, koro otiyo ok obi. Tiyo ok obi. Tinde tiende ong'adre, tiende dhoda ka tiyo kane ok obire. Moro notimo timo mararacha, to ong'e ni ng'e tim manotimo cha. Koro tiende ong'adre, koro tida, in koro weyi aweya tindi dhodi koro ok ochopi. Kata lim mane olimu cha koro onge. Koro ma wachna, tinde tiende ong'adre, tiyo ok one, tiyo ok wane, tiyo ok olimwa. Onyalo bedo kata nyakeyo, mane siko limo ka ni mage, limo ka ni mage. Ndalo moko nobiro motimo tim moro marach ka ni mage ka. Kata otimo tim marach kae to ong'e ni nere gi owinjo. Timo tich dala kucho. Koro kanemage ok odwa dhiye nikech ong'e ni kanemage ne owinjo tim mane otimo cha. Nolimo jo kanemage otimo tim moro marach. Koro ok odog kuno tiende ong'adore koro kuno ti ok odhiye. Mano e tiende. Tinde tiende ong'adore ok olim Koro kanemare. kaka kanemage. Mano nyiso ni ogik gidhi kuno. Nikech tim marach mane otimo cha. Time dalagi to owinjo ka ni nere gi owinjo. Koro oluoro dhi kucho nikech ibiro dhi penje. Otime ka obiro limo to otimo tim maracha. Naneno moro ka oturo od wuod ner mare mokwalo redio modhigo. Koro ing'e ni mondo ochak oduogi tek. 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 Koro tiende ong'adore. Mano kolimogi koro ok olimgi. Koro ok olim. Nong'ere ni en mokwalo redio. Dong'ere ni mokwalo Kwalo redio. redio. Tinde tiende olirore ok olim ka kaner mare. Iwinjo tielo molirore tiende niya tiende ong'adore. Tiende ong'adore matinyiso niya koro ok onyal dhi kaner mare. Wacho ni tinde tiende ong'adore ok olim kaner mare. Koro tiendi kong'adore tiende niya tinde koro ok idhi kaneru no. Tielo mong'adore tiende ni tinde ok idhi limbe. Ka tiendi ong'adore nyiso ni koro ok idhi ga limbe. Koro ka ng'ane wacho ni ng'ane tinde tiende ong'adore ok odhi kaner mare, tiende niya tinde limbe mane osiko dhiga kuno pile ka pile cha kata kinde ka kinde cha kaner mare cha koro ong'ado en koro tinde kuno ok odhiyega. Samoro inyalo yudo mana kaka jaduong' Ochola the King wacho ni samoro nodhi kaner mare ku to nodhi okwalo redio mar ner mare. Koro kane osedhi okwalo redio mar ner mare to oyangore maber kendo wach ong'ere maber ni en mokwalo gini endi. Koro nikech ong'e wich kuot nege koro ok onyal dhi kuno endo ema samoro ng'ato nyalo wacho ato Owino cha tinde tiende ong'adore ang'o ma tinde omiyo tinde ok obi kaner mare. Manyiso niya ang'o momiyo tinde limbe mane Owino osiko go kidhugo kaner mare cha tinde onge. Mano e tie tielo mong'adore. Tiende ni igik gi dhi kaneru ichungo weche mag dhi kaneru mano e tielo mong'adore. Koro mane kaka nitiyo gi dholuo ni endi nyakwar Ramogi Ajwang'. Wan gi moro kaendi machielo ni aluongi to pod ikwano dhoga. Aluongi to pod ikwano dhoga. Ng'ato ni machiegni. Ming'e ni kiluonge matek kata nokelo to owinjo oling' aling'a. Moro bo nyalo yieni. Kelo to yieni to ok obi. Chak ibedi bedi kelo ok obi. Kata bed nyathi. Kelo ok obi. Bas koro ema iwacho ni ikwano mana dhoga. Chalo gima okwano ni oluongi didi eka obi eka obi. Oyie to ok obi. Itire ni bi piyo to ok obi. Moro nitie owinjo to ling' aling'a mano be okwano dhogi. Iluonge ni kelo to ling' aling'a. Kelo to ling' aling'a. Nyiso okwano dhogi kok obiro yie. To okwano dhogi obiro yie. To oyie to ok obi. Iluonge to oyie to ok obi. Koro nyiso ni okwano dhogi. Koro ipenje ni ikwano dhoga kang' nibi. Idhi aluongi kata dipar kok ibi. Kata aluongi dipar kok iyiena. Mana aluongi tikwano ma dhoga. Kwano dhok tiende niya ng'ato luongi tiwinjo awinja tiyie ayieya to ok ibi. Otieno Onyango ng'ato luongi Onyango iyie to ok ibi. Onyango mar ariyo to ok ibi. Onyango mar adek to ok ibi. Matiende ni yani ng'ani nyalo tiyo gi dholuo ni. Aluongi tikwano mana dhoga. Tiende niya kwano dhok tiende niya iyie kendo iwinjo adier ni ng'ato luongi to ok ibi. Mano nyiso ni ng'ano ikwano dhogi. Mano e kaka dholuo ni nitiyo godo. Ni to mera dikwano mana dhoga tanendi kendo aluongi kendo iyiena tang'isi ni mondo ibi to ok ibi. Mano nyiso ni kare ikwano dhoga. Mano e tie dholuo ni endi. Dholuo ni nitiyo godo ka samoro ng'ato oseluongi mang'eny to kendo koro iye owang'. Sama iwinjo koluongi to ikwano mana dhoga ni nyiso ni iye osewang'. Manyiso ni gima nyalo luwo bang' mano ka ne en wuonu kata janyuolni to gocho ema koro dhi biro kanyo. Bang' mano koro mana gocho ema dhi biro nyakwar Ramogi Ajwang'. Wamake mana gi kanyo mathin, waduogo bang' dakika kata bang' nyiri manok, kata bang' dakika manok, waduogo kendo kama waweye godo no endo. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Kwa majina naitwa Beatrice Wango na kuanga mwanabiashara Eldoret, lakini leo mimi ni rubani wa Shabiki la Vieta na nimefurahia sana. Nimejaribu mara mingi na nimekuwa mshindi. Nataka kuinua kabiashara, itakuwa kubwa, alafu niweke kengine na hapo kando. Na nyinyi mko nyumbani, msikufe roho, mjaribu, mng'ang'ane, mshinde. Ni ya ukweli. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Donge didwar yudo wenda mar igalagala kuom ng'wono ma Yesu osetimo? Di star 860 star 419 hash to Yesu biro gwedhowa. Ramogi TV e kar jower te. Bas waduogo mana kaka ne ang'isou ni wadhi duogo chande kendo wadhi nyime gi mbaka mae wan godo chande. Nitie dholuo moro ka Edward Ochola the King. Anego ne dhoga. Anego ne dhoga. O en ng'ato obiro kata in koro ibiro oda. Tin ma ka chiemo, dhano ka chiemo ni tin. Takoni ah wara chieng, logi wachiem. Koro awe chiemo ni. Dan yien ka pok ayien. Koro anego ni dhoga. Nikech aneno ka chiemo ni tin. Mano achiel. Mar ariyo, o inyathi. Kibiro ta adwa chiemo. Taneno ka chiemo ni tin ok acham kodi. Ang'o mang'ongo koro adhi adhiya. Koro awe in ichiem. Mon tiyo kod ma. Onyalo nego dhoge ne chuore. Aneno ka chiemo tin, chuore wuok dhi kwath. Biro a kool. Koro en oweyo ok ochiem. Nikech en odong' e ot ka, to chuore dhi onego ne dhoge. Kata nyathine. Nyathine dwa wuok dhi to oneno ka chiemo tin. Notiyo mang'eny, notiyo kar chiemo. Chiemo tin, to oneno ka dang' ok gitim nade. Ka gichame ji ariyo to ng'ani ok dhi yieng'. Odwa ni yieng'. Koro onego ni dhogi. Onego ni dhoga. Koro in michiemo an koro agine. Kata adenyo. Koro an ang'o ang'o to aling' aling'a. Dhako time ne nyithindo, onyalo time ne chuore be. Kata ng'ama obiro ma wendo be onyalo time ne. Ng'ano odonjo oda ka, chiemo to thin dang' wacham kode. Koro en onego ni dhoge, koro en ok ochiem. Omiya miya pi ilogo, kata olemoni, kato koro ichiemo. Ni ocha a chiema chiema. Oseng'e ni chiemo cha tin, kuchamo kode to ok ibi yieng'. To ogombo ni iyieng'. Koro mae tie anego ni dhoga. Iwinjo nyakwar Mwajwang' nego ne ng'ato dhogi tiende niya, kichamo chiemo to chiemo ni ineno ka tin, ng'ato oyudi kichiemo. En osiepni to oyudi kichiemo, kata en ng'ama ing'eyo, kata en watni, kata en anyuola mari, kata en familia mari, to ne ichiemo. To ineno ka chiemo ni tin, ma kuchamo kode ji ariyo, to tang' ok noyieng' en. Koro in gima idhi timo en ni inyalo we chiemo, muko chiemo gi e kore, mondo mi en owuon ocham chiemo modong' notieki. Mano inego ne ng'ato dhogi. Mar ariyo, samoro pok obedo ni isechako chamo chiemo cha, to ing'iye to inene gi wang'i, kuon ni tin, omena motedego ni tin, kuon ni tin, kata mbuta motedego ni tin, ok tang' yieng' ng'ani. Koro nikech onego ibed nochiemo kode ji ariyo, koro ilamo ne mana Nyasaye, ilemo alema ni ng'ani walamuru kwadwa chako chiemo. Kato bang'e to ing'iso ni a in chiemo chiema, an to awinjo kadhi maber. Ok awinjo ka an marach, mondo mi ng'ano cham chiemo ni endi mondo oyieng'. Iwinjo ni joma mine timo magi ne chuogi. Chuore samoro ne dhi kwath, chuore samoro ne dhi e puodho, kata samoro ne dhi e kwath, to oneno ni a chuore ki chuore dhi tiyo matek kucho, chuore dwa mondo ochiem maber mondo oyieng'. Koro gimotimo, ka onego gichiem gi onego ochiem gi chuore niendi, kosechuo ne wuon ng'ane, an chi in chiemo chiema, an to aneno ka ok adhi marach ahinya. O in chiemo chiema kech in midhi tiyo tich matek, chiema chiema. Mano dhako niendi onego ne chuore dhoge. Onego dhoge ne chuore niendi mondo chuore ni otim ang'owa, ochiem oyieng'. Koro nego ne ng'ato dhogi en we ne ng'ato chiemo ma in owuon ni ineno ni tin, ma kuchamo kode ji ariyo to ok tang' yieng'u. Koro iwene mondo mi ocham en kende owuon otieke, mondo dibe ok omako iye marach rach, mabet kata mabet ber berie, maloyo kaka da omak i ng'ani endi ka uchamo kode chiemo ni. Mano enego ne ng'ato dhogi. Jakech okore dero, ngero ni. Jakech okore dero. Jakech okore dero. Piny ng'ato a kama kech nitiere, thuolo gi kech nitiere, to obiro limi en watni, to obiro sumi kisuma, to in gichame e dero. Jakech ok iore dero ni odhi otom cham kende. Mano jakech onyalo kawo moting' mapek ma ang' ok onyal wuothogo. Nikech dala kucha nono liw ng'e kaka owe chien, chien nono liw gi gimoro. Mobiro paro kata obiro tere kuom jumbe onge. Iye tere dero ni. Onyalo soko cham, osoko ma koting'o ka ang' owuotho to ogore mana piny. Ka ang' owuotho to ogore mana piny. Higa moro kapod atin ka ne watwa moro ma ok adwa luongo nyinge nosetho to ok adwa luongo nyinge nikech joge nitiere. Nobiro sumo wuonwa. To oyudo ka wan ne wadhi kwath e tie nam. Kwadhi sumo ne kobiro to min ne gi nyakware moro en mama maduong'. To nyakware donjo koro ya wan dero dech wuon mondo mar wuonwa tim nade gine cham dhi kacho ket cham tiel cham notielo cham momiye cham oting'o nyakware cha boting'o to cham motiel mane otimo nini ndalo gi mogunia biro gunia mar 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 tuoro mane machon cha oting'o cham ma kowuotho to ogore go mana piny mane ochune mopogo go e dala moro cham otame ting'o koro pek mohinge mane okoni nyathi cha nyathi cha tiel ne wuoyi tielo atiela mogemone gemone to tielo gemone tielo wuone be koro ng'iye ang'iya nikech en mosewene thuolo ne kodhi kowuotho ogore go mapiny ma nyathi kiting'o to bet ber ber koro mano jakech ok yore dero kineno oting'o moko nyalo nege Oting'o. Oting'o. Kech kech osekaye. Ma koyudo thuolo machalo kama ni ing'ise donj e dero ka wuod wuora ituom cham. Oh, tuomo ndi. Nikech koro okawo gir nono. Okawo gir nono. Oting'o kar tekre. Oting'o mohingo tekre. Mogore mana piny. Kaka mamano. Kane owuotho, kowuotho koro ogore piny macham chwere cham nopogo. Ne en ng'ama miyo. En ng'ama miyo gi nyakware. Mocham nopogo eka odhi dala. Koro waduogo duogo jogo duogo jachiende joma dongo. Kia mano mi ng'ane. Ne ng'eny ng'eny kutu kaka ng'a ka ng'ane to pogo moko. Kama kani kik upog ka. Ipogo dwoko nyaroya mi. Dwoko nyaroya mi. Koro kupog gi e dala ka dala u ka. Upoge oko. Odhi opoge oko nikech kuno ng'eni odhi yude ang' noduog okaw. Kamano. Mano e tie jakech ok ore dero. Bas iwinjo jakech ok ore dero chalre gi jakisuma ok ore dero. Jakech ok yore dero. Apani dero ung'eyo. Dero en kama ne ikane cham. E piny Luo ka kama ne ikane cham, bel, kal, oduma ne ikane dero. Koro kama ne ikane dero no. Koro dero ne nyalo bedo mar wuon dala. Kata dala dero ne nyalo bedo mar dala. Dero nyalo ne nyalo bedo mar dhako moro e dala ka. To koro dero mane bedo mar mar dichuo ma wuon dala niluongo ni mondo. Dero ka en mar dichuo ma wuon dala no iluonge ni mondo. Mondo mondo ng'ane, mondo wino, mondo otieno, mondo onyango, mondo odhiambo. Mano ne en mar dichuo. Dero mar dichuo niluongo ni mondo. To koro dero ma mar familia kamoting'o samoro mar dhako moro tiluongo mana ni dero. To kata ka en mar mar ma, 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 mar familia mangima inyalo luonge luonga ni dero. To ka en mar dichuo kende to iluonge ni mondo. Koro mano e kaka ne bedo. Koro ne iwacho niya, e dero ka mikane cham ka ok inyal ore jakech. Jakech en ng'atno endo ma nong'no hewo. Jakech no en ng'atno endo ma ngaji ogore kuome, ngaji omake, ngaji ohewe, ma en ng'at ma kimiyo thuolo to oseriyo kech ndalo mang'eny kata oriyo ga kech e kinde ka kinde. Kimiye thuolo donjo e dero kanyo noket cham kar dwaro mare to onyalo keto gi ket mapok ne kone doket ma samoro onyalo kata kawo ni cham motiek e dero te. Emomiyo joduong' ka noseneno gik machalo kama ne timo to nowacho nogo ngero moro niya, jakech kata jakisuma, jakisuma en ng'atno endo modhi sumo cham. Ng'atno maonge cham to dhi kamoro mondo mi okonye gi cham ma dikonye e wechegi mag chiemo. Iluongo ni mano jakisuma, odhi sumo gimoro. Tinde kisuma mantie sani, kisuma ma wan godo sani en madhi manyo tich kapango. Kitiyo kapango to mano iluongi niya ni dhi kisuma. Ne ni dholuo mar kisuma ni ema nonyuolo dholuo mar Kisumo. Nikech ne en kapango mar piny Luo ka. Joma ne dhi manyo tich Kisumo ne gidhi kuno kisuma. Koro nomiyo boma ma Kisumu kata gweng' ma Kisumu noyudo nying mar Kisumu nikech kuno ema ne ji dhi e tich manyo tich e yor kisuma. Koro mano e kisuma masani dhi tich kapango kata dhi manyo tich kapango no. Mano e kisuma. To kisuma machon, nikech chon ne kama iyude chiemo ne en ma kokadho kuom puodho. Koro kisuma machon ne en niya, abiro yudo wuod wuora moro nokeyo maber maloya mondo mi omiya acham kata gorogoro 10 kata nus ogunia kata ogunia achiel amba adhi acham. Mano e kisuma mane machon. Koro jakisuma nie kata jakechni en ok ling' e dero. Ok nyise ni omera donj e dero kanyo to tuomo cham kar mineno kata kar manyalo romi. Dobudho e dero kanyo, dokaw cham gi kap mapok ne kone nyaka nene matame kata ting'o. Oting'o to ogore mana piny, oting'o to ogore mana piny. Emi joluo nogo ngero ni jakisuma ok ling' e dero. Tiende ng'ama ochando maonge gimoro Kik imi thuolo niya, ni omera, in koro inyalo kawo kar gimineno ka, dok ting' kata odi no te. Kata odi mineno no, doting' e goki odhigo. Midong' nono maonge ot. Gima temo wacho ka en niya, gimoro amora mane odi no onyalo kawo modhigo. Nikech gimoro amora mane odi no oonge go en, en ja Kisumu, en ng'ama chandore, ojachan. Dok kawo gimoro amora modhigo. Aya, wan gi dholuo moro kaendi, orwako nanga madhiambo adhiambo. Nanga madhiambo adhiambo. Nanga ma okuo nanga bega nyako moloyo joma mon. Nanga maber kabisa, orome maber kabisa, to onge kido. Kite ok ber. Nanga to orome kendo ondisore go kabisa, kit nanga ni ok ber. Koro mae nanga ma miluongo ni adhiambo adhiambo. Oyiero nanga machalo nade ni. Twang' to twang' maber, fundo twang'o maber, kendo to ok kit dhano ok mor ji, ok ber. Kite okiko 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 mang'eny. Okiko marach. Marach. Iluongo ni nanga adhiambo adhiambo. Orwako nanga madhiambo. Orwako nanga to nanga nokiko rateng' makwar. Rabuor, kia nade nade, nanga madhiambo adhiambo. Nanga madhiambo adhiambo. Nanga madhiambo adhiambo en nanga maonge sura maber maneno. Rom to rome, to ber, to onge sura maneno. Maneno. Mano adhiambo adhiambo. Nyambo madhiambo adhiambo. Orwako nanga madhiambo adhiambo. Kamano. Iwinjo nyakwar Mbuja ng'ato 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 orwako nanga madhiambo adhiambo. Tiende ni ng'ani orwako nanga ma kite okikore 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 okikore. To kit nanga ni be ok ber. Such nanga ni ok mor ng'ato. Mane nanga madhiambo adhiambo. Inyalo yudo ni samoro ing'e ni nitiere kuom kidogi, rangi mineno mag nanga gi. Nitie rangi moro mok donj gi machielo. Ma samoro iyudo niya, nanga ni endi oting'o kido mathing' athing'a e iye ka, oting'o kido makwar ka, oting'o rateng', oting'o rachar, rambulu ni e iye ka, ratong' ni ka, kia nade nade. Koro nanga na ka ng'ato orwake, to ok onere maber ahinya. Ndis to ndise orome, kaluwore gi twang' mar nanga ni to orome odonjo e dende maber, to kido makoro kiko kiko mang'eny e nanga ni makoro miyo nanga ni nenore marach ni endi, ema iluongo ni adhiambo adhiambo ni. Nanga madhiambo adhiambo en nanga moro ma suche ok ber ahinya. Suche ok mor wang'. Nikech ang'o? Samoro osigo gi kido moko ma ok donji. Kido mokikore okikore magalagala ei nanga no endo ma ok donji. Mano e nanga madhiambo adhiambo. Iwinjo kaka samoro ng'ato wacho ni nanga to ni twang'o maber ni to nanga ni to en mana adhiambo adhiambo. Tiende ni rangi meke gi endi ok donji kod nanga ni. Wan gi moro kaendi, aywer ok we gunde. Aywer ok we gunde en kit ng'ato. To obedo kuom joma kitgi richo. Onyalo bedo dhako ma jachode. Koro konyuolo nyako, to yie ibiro nwang'o kata gi nyiri ang'wen abich ni moro chodo kang'owa, ka min be cha. Orachalo gi awendo ok we yie. Awendo ok we yie. Koro otimo mana. Kata kod jakuo, en koth kuo, ibiro nwang'o ni en bo timo ang'owa, en bo kwalo ka wuon gi, kata kwalo ka min gi. En aywer ok we ang'owa, ok owe gunde. Nikech wuon gi ne kwalo, inyalo nyuolo nyithindo kata abich, to achiel wuok jakuo, kata ariyo wuok jakuo e igi. Koro mowuok jokuo gi, aywer ok we gunde. Nikech aywer iwacho ni kama onyuol gini mar aywer, kowuok to owuok gi nyithinde go odhigo te. Koro ma bende ne igogo ngero ni nyathi ng'ano onyuol wuon ne jakuo, to en bo jakuo, kata min ne jakuo, to en bo jakuo ka min mare, jakuo ka wuon mare. Koro kuone thothno kuone mane otimo kata ka jachode. Ng'ano nyuomo nyako majaber, en jachode ka min gi. Jachode ka min gi. Min gi dhako majaber kabisa kokende, to jachode ka min gi, aywer ok we gunde. En be ok onyal we chode mane mar mane mar min. Kata wuon gi samoro wuon gi mane jachode. Mane jachode. Kaka onyalo bedo maber, wuon gi ere chode ma siko oko mochod dhako mochod dhako ma. Ok onyal wuoyi. Wuoyi ma kamano kata nyare be nyalo timo timbe. Timbe go. Nyare ni nyako ma baba gi chuo. Wuoyi be nyalo nyuolo wuoyi ma baba ma chode choda. Koro aywer ok we gunde. Ochare ga wendo ok we yie. Ok we yie. Lerne gi aywer en ang'o? Aywer en aywer en le opogore ga wendo, awendo ng'ongo. En otin. En kit winyo moro. En kit winyo moro. Ma ng'eny kokom bando. Ogolo bando chama. Ki komo, onyalo kata ni komo laini. Onyalo luwo laini nyaka tung'. Oluwo laini nyaka tung' to ogolo bando te. Koro ka bando biro ti, to bando ok oti na, aywer nochamo te. En winyo to en winyo maduong' ma olo awendo gi duong'. Otin awendo oloye kata karwa ka entie awendo onge karwa ka. Entiere. Aywer tin. Aywer tin. Ochalo awendo to gi tiende kata kodeni. Kaka ogo wang' kuome kech bungu kucha. To sasa lo. Mano aywer. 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 Uyo bo uyo. To kokwongo neni to pondo ni e lowo. Kaka moyuri pondo ni. To puodho onyalo chamo ka bando chiek ochamo to bando mokom ndalo kome marach moloyo. Oyaro ka moloyo gweno. Chamo te. Ok oyalo to chamo to dhiyo kaka ni komo ka ni komo mang'eny cha bende chamo kotieko chako dhi e bur machielo nikech kama okunye ka pod nyien oneno. E oneno. E one. Bas koro mojong mana kaka iwinjo nindi. Aywer en winyo matin, otin ne Awendo. Awendo. Koro iwacho ni awe, aywer ok we yie. Ngero ni chalre gi awendo ok we yie. Tiende ni awendo mana kaka ineno rathing' rathing' cha, nyathine be konyuolo to onyuolo mana rathing' rathing' kaka en kamano. Aywer bende ok we yie tiende ni nyathine konyuolo to en mana aywer. Manyiso niya, nyathi yot mondo mi okaw kido mar wuon gi kata kido mar min gi. Iwinjo ni kane min jachode, to samoro nyathi be konyuol kata okawo ma kit min gi ni jachode mapororo, jachode ma pok nakone nyaka nene. Samoro ka ne wuon jachode, to nyathini e ma wuoyi ni chodo malich mana ka wuon, ma wuotho gi mon ma kama kaka tim onge. To samoro bende kata ka en nyako to okawo kit wuon, ni wuon ne jachode, to en be nyathi ma nyako mochodo achoda. Samoro kokawo mar min gi to ochodo achoda kamano, kane min gi ema ne chodo. Koro gima watemo wacho ka en niya, nyathi konyuol to okawo kit jonyuolne. Onya kawo kit min, onya kawo kit wuon. Mano gima timore kaendi. Koro joma chalo kamagi mane okawo kit jonyuolgi giendi e tim moro marach mane gitimo, ne igonegi ngero ni eh, aywer ok we yie, kata awendo ok we yie. Mano ema ne igone ngero nindo. Bas chakwara mojong mana kaka iwinjo nindo, kata bur machalo nade, to nyaka ubed kod giko mare. Wanyalo wacho ni thothne adonga adonga rom gi nera, mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. Wabiro tudore juma manyien, mondo wachak wabedo gi chenro machal gi maendi.